Nitie gik moko ang'wen maketho yiero. Mokwongo nikech ing'eni higni 20 nyaka ubed gi gimiluongo ne experience. Kane ochakore ne nitie kuonde mathoth ma jochung' mag party ema ne ketho yiero. Nikech iyudo ka jomoko ket ne returning officer to kendo odhi donji ofuko jogo malero. Koro iyudo ka gima timore en ni onindo konchiel. Mano achiel kuom gik ma ketho yiero. Mar ariyo en jochung' wegi moloyo josiasa. An nadongo e kanisa mar Anglikana, koro ne wan ga gigi miluongo ni katekaisim. To ne nyisowaga ni an Nyasaye ma janyiego ma ok dwa nyiseche moko nyime. Gima senene siasa kan jasiasa en Nyasaye ma janyiego ma ok dwa jasiasa moro nyime. Omiyo sa asaya ma wan gi yiero, obed telo ni chama, obed yiero mar ng'ama koro dhi chung' ni chama e kom ma mbele kanyo, ok odwa nyawadgi ni mondo obed machiegni. Koro iyudo ka gitimo duto ma ginyalo mondo jogo malero kodgi kik yud kom or kik yud tiket mar party. Mano mar ariyo. Mar adek en bedo gi gigo mag yiero ma mano lure kod omuom. Wasebedo ka wan gi tabu mang'eny